Lufas kawigi kanyo. Aya, nyakora mwage juangero kama na inya manaka kwa sebedo kanyo ka watai achiel kachele chenro makawuono maadhi bedo ka wantiere koda welo ma opogore manaka kasekoni welo wange studio kanga koni welo montie ke studio to mokwongo in jaera mar Ramogi TV kendo janeno marwa wakwa mondo mimi waparo kotere kod penjo ma wapenji ka kendo penjo ni wakete mbui maro mar Facebook X kod mamoko kama gintiere penjo chalo kama nyakora mwage juang. Bende isiro chenro mar sirkal e loro kuonde rito nyithindo mondo oriwgi kod anyuola maggi. Mane penjo mantie kanyo, bende isiro chenro mar sirkal e loro kuonde rito nyithindo mondo oriwgi kod anyuola gi. SMS line oya nyakoro mo jogi nene kanyo en 3:600 orno oteno sani nyaka giko mano kang wantiere kodika achiel kachiel kono ani iyudo wa yo machal nade twak machako sani nyakora Moga Juang dakika osekalo 46 tok sadek en twak madhigo nyaka saa 5 mar onyango en twak mabende wakwayi mondo ibed kodwa nyaka giko to kora koni welo mantie gode studio kinyi makawuono ni antiere kae kod Pamela Adhiambo ma en jatatije kata jachak mano karito nyithindo ma ojuang kata abandoned children mano Hope for Children Kenya mantiere Nairobi e gwenge ma Kayole. Pamela dhi bedo kodwa achiel kachiel chenro kinyi makawuono adarwake ni machiegni kendo moso oganda kinyi makawuono. Pamela arwaki no yawre kinyi makawuono e chenro kendo mose oganda kachiel koda kanyakora Moga Juang kama gintiere. Ayawra inya jo kwara Moga Juang. Nyinga iluongo ni Pam Nyage Sayo nyola Homa Bay. Arito nyithindo Kayole, nyithindo mowiti abandoned case. Kendo iwitogi kokelgi saa 8 otieno kata saa 10 kata saa 7. Nyathini biro gi ndalo achiel to obiro dak kanyo sirikal ema kele. Lakini odak kanyo ma sirikal bok dwa duogo ng'iyo ni to nyathini natere ka odhi nade. To chamango make gi kanyo anwa duogo mondo moge mathoth mano yo kanyo mano Pam Nyage Sayo ma Homa Bay ene chenro kachiel kawani bende gi Newton Ogada God will provide orphanage home maidore Oyugis County ma Homa Bay oyawre kendo machiegni kinyi makono mose oganda luoti kono ni into mari ochal nade nyithindi kelo saa 7 koso gidojo godiochieng' saa 8 machiegni oyawre nyikwara Moga Juang an Newton Ogada an wuon orphanage home miluongo ni God will provide wasebedo kuom igni kora 13 nyaka ne wachaki to nyithindo moko ikelo gi sirkal moko kwany ka an gi cases mag nyithindo moko kwany tikelo gi ni pod sirkal timo nonro ne ibiro ng'e kuma ne giaye to koro igni 13 gi pok sirkal oyudo nonro ni to gi akany koro wasebedo keto nyithindo kendo pod an gi geno ni an to pod abiro ritogi nyaka chieng' awuoge piny kaendi Ero kama na inya wacha ni igni 13 Pam mari osebedo igni iga 17 igni 17 wacha kata twak kama wantiere kar kae sirkal chano loro kuonde maga rito nyithindo gin orphanage home gin kuonde ma ikele nyithindo ma ojuang kuonde mopogore paro ni ang'eni ma utielo moko malose iga mokalo ni walose twak machalo kama kane gintiere kode en twak mamedo jimbore kendo wamedo mana no kama gintiere ka to chal nade korka kore kiwinjo ni gima kama sirkal chano timo mondo nyithindo gi oriwre gi anyuola gi ma gi anyuola dhi kanyo e dalana onge nyathi mane gi anyuola kacho tingo nyithindo mowiti to apenjora niya ng'ama rito nyathi mowiti en calling Nyasaye noluongi idwa gole idwa tere kanyo ni kwara Moga Juang nyathi mobiro gi ndalo achiel kogro to ng'eya ni Pamela mingi to sami idwa gole ka idwa tere kanyo kwara Moga Juang mae gima wawuoro gima ok nwang'eyo ni nyalo wachi wawinjo ka sirikal wacho ni nyalo tergi e ube mag sirikal ok nyalre ng'ama rito nyathi ma children home en ng'ama Nyasaye manoluongi ok nyal rite gi ng'ama ondiki gi sirikal nyithindo gi maisha gi biro lemia nikech nyathini onge kama odhiye to an gadieri ni ng'ama orito sirikal michulo gi sirikal ok nyal rito nyathi an arite nikech an ni oluonga gi Nyasaye ni mondo arit nyithindo gi mowiti aserito gi mwaka no chako kanyo kikonwa
kaka nyithindo gi biro kama intiere ng'ato pere ka gin nyithindo moko gin ga nyithind kien ti nyithindo ma owiti nyithindo ma ojwang kuonde mopogore opogore kani chako mari higni 17 mokalo nyaka kawuono nyithindo ma yudo kari gin nyithindo cases mage ma sirkal kelo ma yudo kendi koso nyithind kie bende ntiere ka onge nyathi ma yudo kenda nyithind kie mane an go madwa wach ni nitiere gi family sirkal nosekawo noseduoko e dala na en abandon case ma sirkal kanya kama wantiere sirkal nosekawo nyithind kie ma nitiere godo e dala ni to duoko gi kani nikech nigi kelo gi barua to nyathini nigi guardian to gidwaro nyathi ma nigi birth certificate nying 2 ma ok nying 3 koro kane last year ni sirkal owacho ni ok dwar nyathi moro amora ma nigi family mondo obed e children home ne oluwa maneno nyiswa ni nomiwa gima ijaso in iwuon watafuta kata internet mondo wayud jogi koro kwasetafuta nikech nyathini nokele kata giga 3 4 giga 5 6 ing'eni nyathini ong'e korgi bas guardian be nitie koro nyathini wamanyo jogi to kwaseyudo to wagoche ne jogi to okelo kitambulisho ne gimar wuon nyathini gimar min nyathini manothocha sirkal dwaro ni mondo gidog chenro notime mogi karango e dala ni kanyo kama inte kapok adire ni tunawinya ne sigana an kata nyathi mogik nowuok e wigni nowuok nene obiro dagi nergi to nergi nene min gi notho ema notho mogik to sama ni min gi notho no joka nergi okwale kapok oik min gi koro nyathini nene nergi manokwale no obiro kode Embakasi ka chi nergi no nogoye manochopo kama community oluwo moyudo ni nyathini igoye marach ma ok dalagi manoluong polisi ma Embakasi manomake omak mama no manorwakie mapani kata pod oyalo gi bono kandiwa kang'eyo en no kawe wigini nyathi mowuok Ugis waigi manyo obiro mokawe waigi no nas manyiso ni jogi nya bedo ni nitiere min gi wuon gi to sotho lakini family gi nitie okawa wadwar ni ng'ato ilano an gi an nikech an gi nyithindo mang'eny sana mowete okadwar ni mondo ng'ato ilano aywara go gi sirkal erokamano ahinya Newton Ogada machiegni bende e TWAK igni 13 mokalo kani chako chenro kata kar rito nyithindo orphanage home mantiere Ugis mano God will provide orphanage home mokwongo kane chake to milome masane yudo ni ute machalo kamagi onego bed ni loro ka nyithindi golo kendo riwre kod anyuolagi umi paro machalande kiwinjo lendo makama mok chakre higani en twak mosebedo kata higni mokalo mokwongo ada wacho ni jomo sirkal osebedo ka yiere migawo mar nyithindo ok gin jok modak e kor gweng' gin jok modak Nairobi ka to imiyo gi tich kaluwore gi sombgi tich mwatimo opogore gi tich minyalo mi ng'ato kaluwore gi sombe en interview ma Nyasaye pani ema time chunyi moyud ni in gi uweso mar bedo gi ting' mapek mar bedo gi nyithi kiye an asebedo gi cases mag nyithindo mang'eny ma asebedogo makachako pimo ni to nitie kata moro ma notho kane nigi tuo mana yudego mana ka osekete piny to pod ka paro wachne to winjo mana ka litna nikech nok onego bed notho manokalo e lwet wede manodong' kode tok ka wuon gi min gi notho nyathini nonyuol gi kute mag ayaki nyathini akwanye osuptal moro ka tuo to kendo ok onyal to jo hospital go nyisa ni pok giyudo relative ne man machiegni manyalo konye koro pod gikia gimonego gitim to nabiro mawacho ni an koro an relative ne an makoro an wuon gi kete uru thiedhe mondo kochango tadhi kode home ai marach nyathini ne ok ochango notho to mano nomiyo abedo gi paro mar keto kar thieth makoro nyithindo man gi cases aina machalo gi mae nyalo biro to wathiedhogi adwa ni mondo anyis piny owacho ni bedo gi nyathi kich ok en home mineno koger to nyithindo chikore nitie gik mang'eny mane iye kanyo nyathi kich ma intiere godo nyalo bedo matuo tithiedhe samothiedhe samithiedhe ni dwaro ni in ng'ama responsible mong'e ni thiedhe osuptal mane to tuo ni en mane ara ni mondo aket pach jowinjo wa ong'e ngima nyathi kich en nyathi kich dhi skul mondo chieng' moro bed gi ngima maber e higni mabiro nikech kikawe
to kipuonje to bende gimikonye godo onge. Nyathi kich ok onyuol nyathi achiel, samoro onyuol gi nyithindo kata bich, nyiso ni odno nitie kie abich. To kie gi nitie moko modak gi wede mamoko to in ikawo achiel kende. Samoro achiel mikawo ni ema nyalo biro somo makotieko to dok ting'o ngima jowetege. An kaka sebedo karan organization mara mar God Will Provide orphanage home, nyithindo gi nakawo gi kuom wedegi mane gidak godo. Kane luwore ni wedegi bende nigi ting' mapek ma ok nyal chako rito nyithindo gi kendo. Nitie nyithindo ma piny owacho kokalo kuom migawo mar nyithindo emokelona ka giwacho nyathini wakwanye to onge kama wanyalo kete, ok wanyal kete police station nyaka chieng'. Wanyalo mana ng'iyo kama nitie ot ma ikane nyithindogi. Nyithindogi nokelnwagi. Saba nokelnwagi nwakawo responsibility kaka jok ma dak gi nyithindogi. Mwang'e nyathini kubiro to kaka koro meka for example nikech mang'eyo kabisa. Ang'ado nege nyaka kad mar NHIF. Ma samora mora ma gituo kata gin dala kuma gidok ir lemo wedegi to pod inyalo thiedhgi under my cover. Nyithindogi ochuna ma yawo nyaka school. Ma school ni bende equipe to a standard of international schools mantiere within. Mondo nyathino yud even international learning, gik maketo kanyo oromo register an international school. Samidwa ni mondo wachna ni nyathini mase invest kuomeni. Ni kokinyisa ni ng'eyo ni jodala gi moko ne nitie. Midwa ni mondo duoke. Yes, wambe wang'eyo anyuondgi gi. Ta anyuondgi ema kelogi to chak duogo omogi. Nikech anyuondgi bende ok nyal ting'o ting'. Nyathi kich modak go pok oyudo basari. Bit mar county government kata mar national government. Gin wich no will kodgi imiyo basari nyithindo ma wegi nitie. To nyithindo ma wegi otho to pok anno mobiro mondik ne basari ni ambe no ndik na basari nikech en nyathi kich. Sirikal madwa loro orphanage home ni pok aneno chieng' modhi adhi e chiro motimo shopping mokelo ni kawuono kelo chiemo mar siling 50,000 na nyithindo ma kich maonge wuon gi mondo cham. Sirikal mago mbaka mar loro orphanage home e the same sirikal ma wuoyo e weche mag creating job opportunities. Orphanage home gi wandiko nyaka joma tiye, wandiko cleaners, wandiko counselors, wandiko jok matedo. Jogi te are going to lose their job, which means ni onge gima wadhi yudo kaka sirikal kuom jok makoro yudo tich gi. Waduokogi back to zero. Nyithindwa gi school fee, ineno ka sani nye wawuoyo e wach mar nyithindo mar school fee. Nyithindo te ni endara dok dala, iriembogi. Sama wakawo nyathini waduoke ne dagi, ma samoro dagi ni be utija higa 80. Kato chako riembe ne school fee. Dagi ni dhi yudo pesa kanye mathiedhego, ma chulo ne school fee. Mano penjo monego beni kapok ng'ato oata wado uloro school ma nyithindo gi odake. To nego beno kuongo paro ni nyathini ka waduoke kacha. An kaka Newton Ogada aseluwo bang' nyithindo gi te madak go kata masebedo ka puonjo. Ido ka dala manigole kikele wuon gi notho min gi notho mu kodgi. Dagi ma gidak go be ode mukore. Ido ka dagi ni ka koth biro to manyo kata mana sufria moro oumo go kendo. Nikech an ka koth ochwe to kodhi tedo. Nyathini gole ka an kaka asekawo initiative ma utegi bachaka dhi agero karibu ute 3,000 gi wiye e Homa Bay County and beyond kuonde masebedo ka tiye. Iyudo ka degi bichaki iyudo ka dayo ni betuore embe nitie gi tuo moro kuome ka machande manyalo negi. Ichake kawi kete under NHIF mondo chak thiedhe mondo at least ka nyathino dok e rusa to yudo watne modak go kacha moluongo ni dagi. And in cases ma nyathi owito mengi, owito wuongi, owito wadgi wuongi, odong' gi dagi ma jahiga 60 kata 70. Dagi ni bendo chako timo ng'owa, ochako tho. Nyathini kolor to biro dalana. Sama kuri chaki wacho ni loro orphanage home ni, odhi dala ng'a? That's a question monego bedi gi penjo. To penjo makama, kata yes. Kichwale Newton kachiel koda kapam. En gima sirkal obiro gabira kure nikech igni 13 mar Newton gigni 17 mari. Kuma dala gi osebedo kanyo ka rito nyithindo gi. Ntiere ruok mora mora mapono untiere ma sirkal biro gato somo paro makama. Koso en ga mana paro mikawo mana jogo mane sirkal mane lemo mamalo kae to bang'e iketa keta tema pia chako Newton kata bira ni pam kendo. Gimo miyo sirkal bedo gi paro gi. Sirkal bende ok rach e bedo gi paro machalo kama. Wan gi jok marito nyithi kiye ma gin wakora. Giyudo pesa from NGOs to gichamo. Iyudo kaka ngima gi magidago opogore gi ngima ma nyathi onego beni odago. So gima sirkal pok otimo en timo research. In fact aseyo sirkal
kuom weyo ma ok timo nonro every 6 months kata every year e ute ma nyithindo gi odak nikech for example awuok Homabay County sub county marwa marachuonyo nitiere gi children's officer children officer en main reporter to the national government en monego beni omiye thuolo mar biro ng'iyo niya nyithindo modak kage be gidak maber wantie gi Ministry of Health kamoting'o department mar public health the public health onego beni biro timo nonro gi ni to nyithindo modak kage be gidak in a good health choo be nitie choo no chal nade kitchen be nitie kitchen no chal nade joma tede kitchen ge be gin qualified be gin gi barua manyiso ni ngima ginyalo tedo chiemo ma nyathi ma kich nyalo chamo wantie gi Ministry of Education monego beni biro timo nonro to nyithindo modak e home ge be gidhi sikul ka gidhi sikul ere kaka jogo follow up gi be wanyalo neno their report forms be wanyalo ng'iyo their class teachers mondo mi gi nonro mar bedo gi paro mar wacho ni orphanage ok meet qualities mag management mar orphanage en wakawo nyithindo gi wawuoyo gi orphanages mar qualified mondo watim ang'owa wapognegi and again kapok ing'ada onego beni each and every sub county or county government nitiere gi orphanage home mar serikal ma kaponi wan jok ma jo private institution gi oyud ka ok wadhi maber gi nyithindo gi tinyalo gol nyathini ka titere e migawo machalo kamano mar serikal tiyudo ka the same serikal ema chak yudo nyathi moro street kolal to kelo ne private institution then minister in charge chung wacho ni adwa loro kanyo ing'e ni gima kan not work ai erokamano pa wachal nade koro sirkal biro gi paro maka higni 13 higni 17 ka iparo gigi duto kama gisebete nyaka sani en chenro minyamero nade mana kiduoko piny ma Newton an gima nyalo wacho ni nyikwa Ramogi Ajwang gini wan be wawuoro to wuok kanye nikech nyithindo gi sirkal miyowa to giduogi gimiyowa to gimiwa gik ma nyithindo gikonyorego to giduogi wacho ni gidwa loro ombegi wan tamo wan to gini dongo kanye nikech nyathini nokele gi ndalo achiel oja klas 4 oja klas 3 oja klas 7 ire idwa ndalo gi ten ere kaka nokonyore gik mane nyithindo konyorego kae ne akanye gima owachino ana support nikech onge kaka da ng'ato pore kawuono ni adwa loro home to ni osebedo ka higa 17 to pod ok osekelo support alafu kata last time nyocha wuoye wige mokariyo ang'a mono jogi kaw thuolo mondo ging'e ni to oganda marach ma kudni odonje en mane nikech ok te maricho degi kaw thuolo mondo ging'iyo niya ombegi maricho kata mabeyo en mane to in magi wacho wacha ni gidwa loro ombe kata nyithindo morit maber masomo maber gin gidwa lorogi mae makoro tamo an tomato problem to wuok kanye ma wach mowuok kanye otamowa wacho ni mano ka mane chal mar wach kama gintiere oganda golo paro ma opogore opogore nyakora Ramogi Ajwang kendo kata sani sama wuoyni nyakora Ramogi Ajwang osechakoro ote mopogore opogore chenro ni en mari nyakora Ramogi Ajwang wakwayi mondo miornwa ote machuok namba mar simu bende nitiere kanyo inyalo goye achiel kachiel ka intiere gi thuolo moro amora mar konowa ni chenro to iyude yo machal nade ma en kidieny mwakawo paro mopogore opogore kawuok kuom jopiny en saa 4 osekalo dakika 4 mar okinyi adana kaw ote mag SMS kato bang' kwadhi e kaunti ma Kisumu waborang'ane nang'o matimore kar ka achiel kachiel ka nitie chenro mamoko mapod nitiere ka nyakwara Sara wacho ni nyithindo mantiere e orphanage thothgi okia kata jonyuolgi kama nitie Atis Pesa wacho kama Ruto owacho ne wechegi mag owacho ni aya mano ote Atis Pesa Pam Nyarjaj wacho ni an koro sirkal dwaro ni miya bagni Rosinya Tieng yawa tiwacho ni kuonde tiwacho mkure jowadu makoro sirkal ni sandowa penjona en ni ka oselor kuonde rito nyithindo to gidwa konyo nang'o nyithindo maonge miechgi mane paro mantiere kar kae Newton magi joneno ma oro paro kendo gin gi paro mopogore opogore kendo maliw ahinya gineno kumoro amora ma gintiere to penjo maduong' ahinya man ka iwinjo kanyo sigan Pam kanyo ni nitiere nyaka mano wuok juma ma wantiere ni kadok pacho ponono en gimoro ma umbo timoga kendu kata ka sirkal ok odonje en gima pod inyalo tim e kinde mabiro to
bende osetime kiluwo lai malong'o mano mar duoko nyithindogi ir anyuolagi ka nitiere anyuola ma isefwenyo kaka anyo wacho ni nitiere waigi moro mantie modong' manas monyalo bedo go man gi teko kata mar rito nyathi machalo kama koro ka kori ochal nade nitie jok machalo kama gi gweng' ma itayo God will provide children's home wan gi nyithindo ma samoro ikawe ni mondo ikonye tiyudo ka timbene osebedo ng'ama timbene richo ma ok inyal konye to nyamin gi kata wadgi moro nitie ma pod tin manyalo konyore idhiolo yo mane ikawe go cha nikech wan employer social worker matiyo gi jotend gweng' machalo miji kumi chief gas and chief koro waduoke gi yo moluwore ni nyathine waduoge nikech ochendo to mat wakawo en wachak wadok puonje mar ariyo kichak iwe mano iyudo ka nyathi nitie ma koro tieko form 4 en koro dhi university sama odhi university ni nyaka ichak make sure ni to en odhi university mane to koa university koro ok oduoge dala ok oduoge home koro en ng'at mang'ongo nikech hik osekalo 18 en ng'ama koro nyalo chako dhi dago ngimane madalagi nikech gin gi lopegi ing'eni nitie cases moko ma bende waseromogo iyudo ka nyathi mikawo ni owadgi wuon gi uso lopgi mago wasebedo kwa follow up mwachako oduoknegi lopegigo to gima dwani mondo anyis jowinjowa gi chir ni onge orphanage home mibiro lor akia mek jomoko mara ok dhi lor be ok bi kata mana sirkal mara ok dhi lor gibo ko ni kanyo ni ningere gi sirkal gomo mari ok lor gomo nyithindo man kori ok gol matero mara ok dhi lor adwa nyisi chon to be wadhi bedo gi riwruok maduong' mar jok man gi nyithindo makiye te e Kenya kama ngima mondo wachak timo inspection kendwa wange gi sirkal dwa chandowa mar ariyo wadwani mondo walim ute mag kano nyithi kiye mag sirkal ni to chal nade be nitie comparison manya tim between Newton's Ogada home to gi the government of Kenya home mondo wang'e to gik mag regulation mag dwa keto mang'eny mag dwa loro gi gin be giketo gi e mekgi then gimi an mara ok dhi lor kendo ng'e ni gimi dhi lor ka onge an mara ne ok apply through Kenyan government to have an orphanage home. It was a calling from God. You can only ching me aloro luong mar Nyasaye. Kati bed president okinyal. Koro an antie kana kono jowa marito nyithi kiye. Nima oken gime chule ng'ato. Ma is a calling. Calling mari ok nyal lor gi anybody unless ni Nyasaye moneno ka timbe ni richo nyithindo gi chandore ogolo gi lweti yo ng'ama chiel so an mara tok dhi lor mara dhi bet matin nyithindo tiek school debedi mai gima timore nikech ere wacho ni kama inya bedni rito maber kaka Newton wacho no nitiere mamoko man gi timbe machienglo moko mok ni kare e rito nyithindo bok ni kata nyithindo ken nitie momoko bende makata wacho ni gin mag jomadongo no winjo sigana mane nitiere gwenge ma Kikuyu kae ma irodho jodongo motere kacha mondo mi oriti nyithindo nitie kacha moko bende masandore e kin magi duto timore nyabedo ni magi pam magi jomoko ma biro kendo kelo paro kata sirkal medo dhiro chenro machalo kama mondo mi owuog oko tiparo ni bende ka gichopo ni idhi bedo gi teko mar tero nyithindo ma idak godo gi mondo rere gi jogi ma bende nyaka sani pok oyangore ni gin jok mane ikora muga juan an gima nyalo wacho kan nyithindo maduoko an nyithindo go ne kwa min kodgi an nyithindo dala nyithindo go wete gima nyalo wacho e sechegi ne jothurwa mondo nyithindo mineno gi ai ikona kanyo ni yo kwinj duondi walose kanyo yo makare kato bang'e waduogi mondo mi ang'wa yudi nyakoro mojonga timo mosko mano ang'wa kawane ote moko ariyo adek mantiere karkae achiel kachiel kato bang'e waduoga ne wawinjgi kama wantiere karkanya kura moge jwango kinyi makawuono wacho mago ote mabiro karka aya Evans Arogo wacho ni adwaro adopt nyathi manyako atim nang'o aya ote mare donjo karkae wabutudore ka Beatrice Achieng wacho ni sirkal dwaro ang'o koro nyaka sani koro nyithindo manokwany e yo kowiti to koro iduoko gi e yo oseduoko gi kanyi mano paro mantiere karka mana mondo mapar ni nitiere penjo maduong' bende mwapenji kacha e mbui mar okinyi makawuono kwa penji kacho ni bende isiro chenro ma sirkal chano mano e loro kuonde rito nyithindo mondo riwgi kod anyuola maggi mane kama wantiere kanyo gi paro ma opogore mana kama gintiere kar kanyo kor moge jwangi wacho ni gimedo mana donjo kuonde ma opogore mana ka gitebo mana rango ni gin to gin gik mage achiel kachiel mana kuonde ma gintiere kar ka irango ni gin
gik mage mantie ka. Gin ote mamero donyo kanyo koro Ramogi Ajwang'. Said Kosele wacho kama e ote mare ma ora achiel kachiel, wacho ni gin gik mage monego bed ni rango ka. Mokwongo wacho ka ni gimonego warang maduong' ahinya, wacho ni big role mantiere kanyo on child protection, mano ka irango orphanages. Machielo bende they have supported us for emergency rescue on abandoned children, mano kama gintie kanyo. Ko wacho ni bende lost and found children cases bende nitiere kar kacha. Wacho ni thanks, mano ogwero kamana ahinya ne sir ma jogi bende osebedo kata ka yudo ahinya e sub county ma Kasipul. Weche gi thoth ahinya magi medo donjo kar kanyo koro Ramogi Ajwang' achiel kachiel. Ang'eni Nyobera oro ote mare kaka wacho na anyuola mane midwa riw godo nyithindo, sirkal ni dwa boka samoro, okaw mana wacho ni okaw mana mago man kod anyuola mondo oriwgi, maonge anyuola to beda beda kanyo kama gintiere mos. No wang'adore ka ni dhi nyime mana leronwa chenro mag loro kuondegi mago mag rito nyithindo. Bende ni gimoro manyalore adier kurka kori isechako pimo inya mana chako kendo kama intie? Nyikwa Ramogi Ajwang' en gima tek, nikech an dala na ikelo nyathi ma jandala achiel to bro dak kanyo mobed jamoko 10 gi wiye. Koro kama inyalo lor na cha itere nyalo tama. To kata nyithindo mane sirikal omiya mane okel, mane guardian odhi owuoyo gi sirikal mane okel e na, nyithindo gi ok odwok gi adwoka yo mayot, odwok gi mana kaka winjo gima ne utono wacho. Nyathini odhi bedo gi tabu kaka manya dwoko Yugis Otondo primary. Nyathini wacho ne jo nyithindo mowiti ni mimi sijatupwa. Ineno gidhi gibede sako maging'ere ni gin nyithi ji omagi. Omiyo nadi sae ni nyithindo ma onigi community mane ng'ato dong' gi dogi. Nikech naneno ni nyithindo over 50 dhi dongo marach. Ni jomoko nika ok owiti, jomoko nika mowiti. Omiyo an kagolo maoni mara kaka opochilen Kenya, ok en gima yot kawo nyathi mosedaka moro kendo duoko. Iwinjo? To bende sirikal ok nyal duoka kaonge kama dhiye. Nikech sirikal wacho ni nitiere ng'ama nyalo rite kaka manya tero Otondo primary school no omigi waigi main nas. Koro naneno ni ber nikech nobiro gi kitambulisho mar min gi, nobiro gi kitambulisho mar wuon gi, nyathi be kanyo ochopo to ng'eye. Koro wan gi barupe manomiwa ma ijaso to wajaso to ikiwe kitambulisho ni. Koro mane manomiyo to kini nyathi maber to nyalo dak nyaka kama odwaro. Erokamano. Mano nyathi maber manyalo bedo kata kogole kama irite nyithindo kotere dala puro nya bede kuondego bende. Newton, debe nitiere riwruoge moko maketho nying makoro sane sirkal ramori gini bende nyaka timre ni koro nyaka dargi. Magi mokwongo mayudo omenda kawuok kuom pinje maoko, kuom josir mopogore opogore donors. Nikech kata wacho ni riwruoge duto gintiere kod kumoro manyalo bedo kanyo ka nitiere kony. Kikalo e mbui maru mano mara God will provide. Embui kacha nitiere kanyo ma ondiko kanyo di donate kata support a child in Kenya kata support children in Kenya. Kama gino nitiere kanyo e website maru kata kamar Pam bende gima kama nitie makwayo sir maoko. Debed ni mae omenda ma samoro kobiro omenda ni ok ti kode yo makare, itiyo kode rietha to sirkal penjore ni kare koro irito gi e yo machal nade. Wagol gi watere gi jonyuol gi mantiere to maonge gi otere gi kama chal nade. Penjo no ber. Ing'eni asebedo ka wuothe ute mag fwambo ka wacho ni sirikal onego tim nonro ne jok mantie gi orphanages home. Ing'eni pesa te mwayudo kalo through bank account. Onego timne audit. An ayie ni otimne audit kata kiny gokinyi. Mondo ji ong'e ni to asebedo ka manage gini machal nade. Samo timo audit report, biro miyowa report ni pesa di miyudo, pesa di mitiyogo, titiyo kode yo mane. Itiyo kode on your own gain, koso tiyo kode konyo ngima nyithindo. That is number one. Number two, giyomiyo sirikal ok nyal timo nonro ne private institutions machalo mar nyithi kiyegi. Joge ma corrupt, sirikal ne ma corrupt molowa. Nikech gimbe ok ginyal timo nonro ne margi. Koro iyudo ka samoro kwach ni mondo tim nonro to gibadhore, giduoge kawo pesa to gichak gidhi. To wach manyalo nyiso jowa is just one. Acha ka wacho ni bedo ni nyathi kich ok en applicable job. Onge kama inyalo apply na dwa ni mondo
ka Nyasaye oyie tarit nyithi kiye through this ministry. But en call ma Nyasaye mokete chunyi o en baden nikech nyathi mikawo ma jahiga achiel bedo mari nyaka chieng' onyombi. To ka meki adeke ma samoro chando wiyi to nyathi mikawo ma ok mari bedo mari nyaka chieng' obed gi famili ne. Nyiso ni kotuo ithiedhe, school fee ichulone, chiemo imiye, lewni inyiewne. En nyathini. Onge ng'ama nyalo yie kawo ting' machalo kamano mondo miyo san. To jok machalo kamago nitie. Ma wantie gi news mosesom kata mana kuonde mag fwambo gi. Ma ng'ato kawo pesa nyithi kiye to keto sandogi to chwadogi to gipure kor gweng' to en to ringo gi mtoka maduong' mar Prado. Mano gino kata Nyasaye ok nyal yie. Sirikal be ok onego bed ni yie ma. Koro gima nyalo kwa sirikal sani en ni gichak wuotho gichak timo nonro e orphanage homes mantie within the country. Kech gin sirikal negi bade nyaka kor gweng' nyaka miji 10 nitie mondo gi come out with the result. Nikech number 1 nyithindo man kichgi ok gin jowuoyi kende, nitie nyaka nyiri. Sani ka ne ng'iyo to iyudo ka research wacho ni nonro wacho ni nyithindo mang'eny ma nyiri yudo iye to kendo ginyuolo nyithindo e kor gweng' ka. Nyithindo mang'eny yudo tuo mar ayaki to gichak giduogo dala ka. Nyithindo mang'eny ma wantiere go donjo e weche mag mer. Manano ka ker mar Kenya wuoyo matek kabisa weche mag mer. To sama giketo magitimore through influence mar media ma nyithindo gidonje sani social media. To sama gidonje nikech gionge bua arita maber. But nyathi morit maber ok oyiene mulo simu nyaka ochop higni 18. Mama timore nyaka e ute mag rito nyithindo ma timbe gionge kata iye kacha. Magi nyithindo manoko. Manie kacha nigi timo maching'o. Manie kacha bentie gi the same nikech ka giyudo ka baba ok en a Christian to baba kata mama marito gini bende ok ochikore gi weche mag Nyasaye. Wantie gi point achiel manyaka wayiere ni Nyasaye kende manyalo keto ji bedo jok mabecho kiwinjo wachne kendo kibedo kode. Orphanage homes mang'eyo thothgi nyaka mara nitiere church well built for the children ma nyaka jogweng' bire malen ma nyithindo go waketo gi e yo maber mar Nyasaye. That is number 1. Number 2, rito nyathi mar kich makoro sirikal kete wang'e ni onge pogruok gi nyathi makoro riemne school fee mantie laro to negi wuon gi min gi. Percentage mar nyithindo makethore oko ng'eny molo makethore mantiere homes. Research done. Mogik kapok atieko kanyo. Ok wanyal bedo gi sirikal kiteno ka sabe koro dhi madwa loro everything. Ministry mar health opodho. Ministry mar health opodho. Dakteche gom riwruok mopogore opogore gom. Mano sirikal pok owuoye. Education awinjo kiwacho ka iluongo ni CBC. Gime aduogo education CBC en yan gi nyathi makich mantie CBC learning. En tiere gino make. En bende odhi skulu japuonj en achiel out of nyithindo modong'. Japuonj mantie ni be pok otiegi to e kiwango monego bede. Mano bende sirikal pok otimo ang'o pok owuoye. Oduogo e orphanage home kama dak e dalana ni nyathini be koro nitie wuon gi moro ma en ong'eyo. Kata min gi moro kata anko ne moro ma en mong'eyo. Tiyudo ka sani mheshimiwa Wanokane wacho ni nyathi moro nche dhi e home ne ma anti ne manokawe ogoye ma sirikal ema okelo ire. Idwa kawo nyathini e home ka iduoko ir anti ne manogoye cha mondo dak kode. Machane chinergi. Mano anti kata chine mano is a relative. Idwa kawo nyathini iduoko ir chinergi. Mata moro ogoye nikech nyathi kich nikech iwacho ni nyaka dogo dak gi families gi. In fact ana wacho dier mara gini ok dhi timore. Ka gino ok dhi chopo yo makare Pam ute gi loro wacho kata kolore kata kokolore kata kinde mabiro ka nikech sirikal chano ni kochopo higa mar 2032 onego bed ni oseduok nyithindo gi oriwre kod anyuola gi kama mauka bende onge. Nitie paro mane Newton wacho kata mokwongo ni counties olos kata kuonde rito nyithindo mago mag sirikal kama ginyalo bede. Impact mane magini nyalo bedo godo e ngima nyathi ma kwedo ni mondo darni yangore nyaka sene nonro ma Newton bende wacho ni onego bed ni timo nonro ni yango ni nyithindo mobedo kacha children's home ka giwuok mondo migirewre kod jowete gi oko gitim tije mamoko gintiere chien gi kiwango moro bende nitiere chal moro ni ka dipono duok gi gidhi bedo gi dok chien moro manya bedo ni gikawo time matin mondo mi gi catch up kata gi jowete gi mantiere oko mosebedo kodako mag ute ma irito nyithindo kodwok gi to dwani koro en jukumu na fuatilia to nyathi mane oduok cha odak nade kech mano sirikal bino miyowa thuolo no gima koro rach ni ing'eyo ni nyathini jopiny nyalo konye nikech en kanyo to kosewuok odok e family gi
to onge ka jopiny nyalo konyo. Koro an ka jo sirikal dwa loro home, an to wachno kabi wuoye sani nikech pod higa boro ng'eny ma ok nyalre, otek. To kochopo obotimru nade? Kochopo wan onge gima to wan ondikwa gi Nyasaye. In ng'ama ondik gi Nyasaye ok nyal hangaika na biro timore nade. Pok ochopo to biro chopo nikech mwaka boro no be ok ong'eny. Lakini kochopo to wabiro neno nikech an nondika gi Nyasaye. Onge kaka dang' ajaj nikech an sirikal ok nondika. Sirikal onge pesa moro amora mokelo e children home. Onge kony moro amora mokelo e children home. Omiyo an kaka Opo Children Kenya onge gima dang' awach na hangaika. Iwacho ni kanye kama nitie. Ajati Nyasaye. Afani kapok ng'ade to adwa chomo ne kamoro kae. Kamano kato bang'e wakawa ne ote moko achiel ariyo adek ma joneno oro karka neto. Ng'eni Vision 2032 mar loro nyithi utege ok ginyisowa ni to gidhi chungo death rate mar jonyuol mondo koro 2032 to koro nyathi ma kich onge, to kendo kochopo 2032 to nyathi monyuol maybe to be koro onge, nikech kilore to nyiso ni number 1 isebedo gi pesa moromo gero ute moromo nyithindogi e the whole country, sub county and county level. Mar ariyo, to death rate mantie thurwa ka bende ichunge kata duoke chien, mamiyo nyithindo koro ok dhi bedo kiye mondo giyud kuma gidongo. Anyway, en gima wanyalo wuoye kata mana ndalo adek. To ken onge gini ok an to kaka an tang'e ni gino will not work. Agora mo jwangi into nigi paro mane SMS line oyawe na ariyo adek auchiel nono wakawa ne ote ariyo adek moko mantie ka sani mondo mi kama duogo wasom gi achiel kachiel sani mana kama wantiere kode ka mano ote madonjo kacha e mbui mar SMS ariyo adek auchiel nono gi Facebook. Adhiambo Joseph Kombo wacho kama: Cleophas atiyo gi sirkal but anto okasir parono kata matin. Ote machielo Edith Opiyo wacho ni okasir wachno nikech nitiere joma onge kata nyuolagi manyalo miyogi rit makare. Janelle Otieno wacho kani no, I don't support it. Okasir nitiere nyithindo makia miechgi idwa tergi kune. Steve Otuge neno Ramogi TV kan Kisumu Europe, I don't support paro mar sirkal no. Nyithindo to koro ibiro tergi kune. Erokamano. Odeka mbaka oromo sirkal olor nikech nitiere children's homes masando nyithindo. Dona funds biro modhuro to nyithindo chandore. Lor gi duto mondo vetting otim manyien. Newton kod Pamunka ang' uduok penjo gi bende achiel kachiel bang' ka wasesomo gi. Dorina Dede gino okasir kata dichiel. Nitiere nyithindo maonge kata miechgi. Paro gi chal nitie jogo masiro gi moksir. Juma Willis Otieno wacho ni okasir kendo wacho ni moko onge kata anyuolagi magi nyalo dakgo. Sirkal ni koro dhi mabor gi wachni. Vincent Ologi asiro wachno wacho kanyo ni yes nikech most of them gin mag ohala tupu. Wycliffe Ogutu iloro kuonde go nang'o yawa penjo mopenjo kanyo mano donge nyithi kiye dhi thagre yawa jo bottom up gi kare koro ochanganyikiwa. Erokamano. Beatrice Achieng sirkal ni dwaro ang'o? Koro nyithindo manokwanye yo kowiti idwoko gi e yo. Penjo maduong' ahinya mantiere kar kanyo. Kama chielo nitiere Kawili Mike Senior Intellectual. Yes, asiro wachno oganda moko osembeko tol e kawo ting' nyithindo machalo kamano. To an extent manyaka janyuol wuon mare wuondre to tero anyathi e children's home. Wuon mare nitie ero. Honorable Polo Plus Eric Polo Plus Eric ber nyithindo moko okia kata clan magi kendo keloga tich matek samoro. Mano ote mantiere karka githoth ahinya mano ka gima donjo kanyo. Otieno Nyakwara Juang wacho kani loro kuonde rito nyithindo an gi pacha anayo ni dhi kelo pek ne nyithindo man gi ng'ol mopogore nikech thoth nyithindo modak kuondego odak kanyo nikech gionge
jonyuolgi. Koro kolor kuondego to dhi kelo pek ne nyithindogo. Aya, Jasmine Ochieng' mogik sani ka watieko wacho ni an aneno ni onge tiende riwogi kod wedegi, ni mar moko gin joma nowiti kata jonyuol nojwang'ogi. Koro sani oseyudo ka orphanage e kama onyalo luongo ni dala, asto in koro idwa duoke kama nojwang'e cha. Ok ayiego kata matin. Jasmine, erokamano ahinya kuom ote mari. Mano Jasmine Ochieng' kokalo e mbui marwa mar Facebook kanyo, achiel kachiel. Newton nie studio ka, Pamela nie studio ka, giwinjo ote, ang gisom, gimiwa paro, kwasumo paro, mondo mi wang'e kaka wanyarito nyithindo bende e yo makare, kata ka sirkal nigi paro mano mar loro kuondegi. Jo Kisumu wacho nade? Millicent Adhiambo watudore kod achiel kachiel kwa e kaunti ma Kisumu. Omiwa ne paro, sani ero sirkal nigi paro no mano mar loro kuonde rito nyithindo kochopo higa mar 2032 yangore ni kuom nyithindo 10 kaluwore kod nonro mar UNICEF. Kuom nyithindo 10, 8 kuomgi nigi joggi. Bende nonro ni wacho adier, to chal nade ka gin gi joggi hie. Bende ginyalo riwore gi jogo. Millicent Adhiambo ni e kaunti ma Kisumu. Watudore kod achiel kachiel. Millicent, Kisumu uchiewo e yo machal nade? Mano ka wantiere kod Millicent Adhiambo ka intiere kanyo e studio e kaunti ma Kisumu gi jopiny. Adani los gi jopiny sani mondo mi wawinjane jopiny ni jopiny to wacho nade okinyi ma kawuono. Millicent Adhiambo, kinyalo winja achiel kachiel, ang' wadhi ire e kaunti ma Kisumu mondo mi okonwa ne penjo madongo ahinya ma wan go okinyi ma kawuono ni gin gik mage. Millicent Adhiambo, en ang'o matimore e kaunti ma Kisumu nyaka sani? TWAK en wasechake, en ni rito nyithindo. Iwacho kuonde go onego bed ni loro, kuonde mag rito nyithindo machalo orphanages kod paro machalo kamago ma sirkal nitiere godo. Jo Kisumu wacho nade? Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel kwawuok e kar chung' geche maduong' ma Kisumu Bus Park, ma bende an kod jokanyo kain modwa gogo mbaka kotenore kod thor wach ma wan godo e studio kawuono, motenore ka bende gisiro dwaro mar piny owacho loro kuonde rito nyithindo kata kanyo mong'e gi dho ngere ni orphanages, mondo mi gitem duokogi kata riwogi kod anyuola mekgi. Ang' nwawinja ni to gin to giparo nade? Ben paro makare to nyithindogi ka olor kuonde ritogi eki, ngimagi dhi chalo nade? Bende ibiro yudo anyuondegi go eko mariwgigo koso dhi chalo nade? Machiegni abiro chako kodi king'iyo kamera mondo inyisa ni to in kaka in nyingi ng'awa, to sirikal nigi dwaro mar loro kuonde rito nyithindo ma dho ngere dero ni orphanages, mondo mi gitem duoko nyithindo oriwgi kod anyuola mekgi. Inyalo wacho ang'owa? Bende en paro makare, isire koso ikwedo? An apingo wachno. An iluonga ni Jabondo, lakini wachno wapingo niwach ka sirikal oloro wachni nyithindo dhi hangaika dala. Niwach moko iyudo ka jonyuolgi noriembo kodwagi dala, to koro orphanage kae emiyudo ka gidhi e mbele, gisebet jomadongo, giyudo girgi moro, giyudo pesa moro niwach orphanage mogologi mabor, ma koro ginyalo bedo dhano, ma giyudo pesa gi ba ginyiewo kata lopegi moko ka giwuok mane orphanage ka, niwach dala no lawa. Magara ka sirikal oloro koro jomodong' dhi hangaika. Erokamano ahinya. Machiegni inyalo wacho ang'o? Bende siro sirikal loro ute rito nyithindo kaka orphanages mondo duokgi ir anyuola mekgi? Mokwongo iluonga ni Ronaldo Chieng' Okoth, an e Bus Park ka. An ok asir wach mar sirikal loro orphanage nikech nitiere nyaka nyithindo moko manokwany kapod tindo. Nokwanygi e taka kapod gitindo. Ere kaka wadhi ng'eyo familia mare samose loro orphanage mondo duoke dala cha? Wadhi ng'eyo familia mare ni en gi familia mane kata nowuok e familia machal nade? Koro kasir wach mar loro orphanage no. Orphanage mondo bed abeda odhi mbele nikech kaka mano kwany ka idhi duokgi ne familia margi mage. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo machiegni. An iluonga ni Devans Ochieng'. Ando kasir wach ma sirikal wacho mar duoko nyithindo dalagi nikech mokwongo sirikal mokwongo onge gi mpango maber moseketo mar keto nyithindogi kamoro. Mar ariyo en odwa mana nolor, lakini ok gipar kaka nyithindogi obed street maber. Koro sama giloro gi nyithindogi dhi kanye nikech orphanage be mosebedo ka konyo nyithindogi, mosebedo kochung' kodgi.
Ko seche ma giparo gino ne gikuong gibed gi plan maber mar kawo kama inyalo kete nyithindogi. Ma kata ka gigologi kolor gine ni, to nitiere kama idhi ketgie. Mano gima nyalo konyo. Ok gibed abeda ni loro alora to onge gima gitimo manyalo konyo. Kamano ahinya machiegni in be isiro sirikal loro ute rito nyithindo mong'ere kaka orphanages mondo tem duogi ir anyuola mekgi koso iparo nade? Be okang'no dhi maber? An aneno ni mondo lor areno ng'ani Steno Otieno ongo wuok e stage kata an aneno ni mondo lor orphanage because nitie personal people ma benefit so much on behalf of the other children. Koro aneno ni mondo olore mondo oket rehabilitation centers ma at least gidhi bedo rehabilitated to iduoko gi del ligi. Thank you. Kamano ahinya ng'ama chielo mogik katieko mana mapiyo piyo ng'ama chielo. Sirikal dwa noloro orphanages mondo oduok nyithindogo ir anyuola mekgi. Inyalo wacho ang'o? Be isiro wachno? Chung' maber king'iyo kamera. Wachno an iluonga ni William Omondi, former street boy. Ok aksir gino nikech orphanages go konyo nyithindogo giweyo drugs mane gitiyogo street, alafu to sama giseweyo drugs koro miyiwa tich mayot mar duoko gi dala. Machiegni ka watieko tagi nyingi James Ouma. Kawuoyo wach sirikal mar loro wach mar loro orphanage no, mano gimok nyalre. First, orphanage mosebedo ka konyo nyithindogi. Orphanage ni emosebedo ka choko nyithindogi matero gi nyaka skul. Ere kaka gin gi paro mar loro orphanage to gidhi handle nyithindogi nang'o? Kech nyithindogi ng'eny Kenya mzima. Koro apingo wachno gi teko mang'eny. Erokamano ahinya. Ka nitie ng'ama chielo mada wuoyo kapok atieko machiegni, be isiro sirikal lolo wach kuonde rito nyithindo mong'ere kaka orphanages mondo tem duogi ir anyuola mekgi? Mokwongo an iluonga ni Eric Ouma. Ok anyal siro gima kamano nikech pile pile waromo gi nyithindo matindo tindo ka ma kata kipenjo dalagi kia. Koro wakawogi to waterogi orphanage homes kama waterogi. Ma gima sirikal timono ok ane ka en gima ber nikech mokwongo onego bed ni gimanyo kamoro ma ginyabete mondo gikawogi mondo gin owuon sirikal mondo otim nade okonygi. To kiny ok ginya konyogi giwewe orphanages homes odhi mbele. Erokamano. Machiegni anyalo go erokamano. An iluonga ni Michael Nyango, aja Kisumo ka, ndio nyuola Kisumo ka. But an gima nyalo wacho nikech iyudo ka nyathi ka wuok piny, nyathi samoro min gi nothowe kotin, okia kuma onyalo dhi gi kuma kaka onyalo chako. Inyalo ni dalagi anyuola nitie, lakini iyudo ka sirikal ka nyalo konyo nyithindo ma jonyuolgi ni nosetho to loto nitiere. To koro anyuola iyudo ka anyuola koro kawo lobno, koro nyathi dong' ka angaika okoro wuothe bus park kamoro amora. Koro emomiyo ka sirikal nyalo konyo nyithindo machalo kamano to kony. Wach loro kuonde rito gi kaka orphanages mondo duogi inyalo wacho isiro? Anto gima nyalo wacho ok onge kaka mondo mi wanyalo siro gima chalo kamano nikech ok onego bed ni loro orphanage ma kama nyithindo konye nikech mano kama nyithindo nonge konyruok sama koro mzazi onge manyalo konye. Mano gima nyalo tamora. Anya wuoyo matin. Be isiro wach loro orphanages? Erokamano. Nyinga ni William Otieno, atiyo bus park ka. Ani wachi manya wacho kuom orphanage gi lor. Kech orphanage kolor to dhi medo ni injini street family dhi bedo mang'eny. To kopono nitiere kamoro ma ginya yawo buti kaka orphanage tiyoga to sawa. To kopono gilorara to onge way forward ma giketo mano gitimo nono. Erokamano. Mana kamano Cleophas, winjo paro mopogore opogore kowuok kuom johala kata jokanyo ma bende wuok e kar chung' geche ma Kisumu mano bus park ma bende yudore e chuny boma ma Kisumu kaendi, ka giwacho ni thothgi nigi paro mopogore. Jomoko neno ni ka olor kanyo to sirikal owinjo bed ni oketo kamoro tenge ma ibiro puonje nyithindo kata itimo negi e hocho. Ka opogore kamano to kopo ni gionge kod chenro makare kata kuonde ma giseketo makare ma gibiro tere nyithindogi, kapod gimanyo anyuola mekgi to kowinjore gi tim mar kata gibed gi dwaro mar loro kuonde go eko. Ka iwinjo ka gilero ka seche moko nitie nyathi moro manokwany ma okia kata ni to osimo ae ni kanye kata gunde en mane. Ere kaka ibro lu wach ni mayud ni anyuonde en mane? Ka okamano to aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo e dwaro mar sirikal loro kuonde rito nyithindo ma bende inyayudo ni nowuok dala kata onge kod jonyuol. Cleophas an kuomi. Millicent Adhiambo, erokamano ahinya. Sirikal loro gik mang'eny ahinya moting'o nyaka loro kuonde mag
rito nyithindo moting'o nyithindo kiye nyithindo mojwang' jo Kisumu golo paro en moro ni wawinjo nyaka former street boy mano ng'ama nitiere kanyo kaka achiel kuom jogo manodak mana streets ma Kisumu kanyo kendo nyaka sani en paro magimedo chwalo ni gin to korka koreo gine mondo mi olore agoniro kamana nyamile sinda Adhiambo yeno mondo mwaka uyo masani sa oseka dakika 35 tok sangwen ka waduogo welo pod ni studio ka watemo rango kendo wanona ne kod gi gin gi magito nyithindo gi kuonde magito nyithindo kaunti ma Nairobi kae Kayole Mano Hope for Children Kenya kachiel koda ka God will provide orphanage mayudore yogi kaunti ma Homa Bay gisebede yo machal nade ongodoga ne kaunti ma Kisii warangie ne gin to giwacho ango gote ne kod chendo gi duto kikini mabor wakaw yo masani. Shabiki 3 weeks ago. Naona kwa TV watu wakicheza, naona watu wanakuja huku wanainua check vile mimi nimeinua saa hii. Nikasema mimi ninapenda kujaribu vitu. Na sikuwa najua kucheza. Niling'ang'ana tu nika-download sijui nini na nikapata the link na nikaanza. Nikikosa pesa sometimes najua naisa nitumie 50 bob. Anaweza nizania nataka kuharibu. Naambia wewe nitumie 50 bob, ananitumia nacheza hivyo. Nilitumiwa message. Hiyo message si kuitilia maanani. Niko kwa nyumba tu, hata niko sijaenda kufungua duka. 11 ndio nilipigiwa simu. Ukue citizen by 8:30. Nilikuwa nafikiria nitapata 6 million. Na sikupata. So unajua huwa unaenda unafikiria utapata ile kubwa. Lakini sikupata hiyo, lakini hata hii nimepata, nashukuru Mungu. Ndoto yangu na I think nitaboost biashara yangu. Hiyo tu ndio huwa nataka sana nione ikienda mbele. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Tindo etikoma na bongo tena kirengaki. Eseki. Asenye nja sobu kimebwana eno bwengenjo mano. It's a love story like no other, where jealousy and pretense are obvious between Pragya and Suresh. We bring you Kumkum Bhagya in Kisii. Wow. Watch the drama unfold as Pragya is set to marry another man. Watch this beautiful love story of Kumkum Bhagya in Kisii, only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Wanchimbwa maiso ko mio yetamanyaini. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusort. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Jodala gote biro yudo wich kuot maduong' ahinya mane pok giyudo ga nyaka nene. En ang'o mitemo wang'?
In weri gi gima temo wacho. Adwa ni ne ane gima anabro timo. Amrita, akwayo ng'uono nikech mama. Amrita sani kik idhi. Wan akwayo ng'uono kuom gik ma mama otimoni. Gimoro amora kae, kik tem chandi. Wechegi in wena. Anabiro dil gi gimoro amora. Anabiro konyi. Nyakoro mogo jong machiegni en mor marani podi kete kar kae chenro mar mbako romo wamedo puonjore kendo wamedo ng'eyo ka wasumo paro kuom jolony manige studio ka wapenjo kawuono ni paro ma sirkal nitiere godo mar loro kuonde mag rito nyithindo en paro machal nade korka korin bende jahera mar Ramogi TV kaachiel koda ka janenowa ne wawinjo ote mopogore opogore e kinde mane wantiere sani to wakawo thuolo ni mondo mi wayud ane paro mawuok kuom welo mantie godo e studio kinyi ma kawuono. Pamela winjo kan jodak ma Kisumu ka giloso, winjo kacha former street boy oloso, nitie jodak bende ma moko siro moko ok sir chenro machalo kama. En ang'o ma wasomo kawuok kuom jodak ma Kisumu kaachiel koda ka ote mano or kar kae kotenore kod dwaro mar sirkal timo gini. Nyabedo ni en gima ichuno go ute mondo mi otim to bende odhi nyuolo olemo madwaro. Kwa Ramogi Ajwang' aneno kok odhi nyuolo olemo. Nikech nyithindo gi dhi kanyo. Ere kama gidhi? Nyithindo gi miya nyathi gi ndalo achiel. Kata sani kata ng'ama nowite koduogo range bang' dweche adek to pache ochenjore. E Desemba kaka we mang'eny nomiya nyithindo 5 at once. Nyithindo go gin kacha gi madho nan sirkal okel. Ang'o momiyo iloro gima ok ikony? Ilore nang'o to ok ikonye? Jopiny ema nyiewo nan ma nyithindo madho. Tere kaka iwacho ni biro loro gini to kikonyo. Gini ere gima gino kethoni. Sirkal do parore ni ang'o chilenom okoso negi ang'o. Nikech an ang'e kata ombe mag chile mag sirkal gogo. Mage magirito to wan to giritowa. Ere kaka giwacho ni giloro. To nyathi omiya gi ndalo achiel. Jopiny ema oneno noruma mowachona ni anyiew ne mama ni nan mondo oritgo nyithindo gi. Nyithindo matindo sani kidonjo e oda mok dhi skul gin nyithindo 24. Mano moting'o jadwe achiel gi nus, jadweche 2 ka gidhi kamano. Maduong' kuom gi en mana machako tamba, makore ka chako tamba gi gik moko. Ere kaka iwacho ni ikawe itere kanye. To muda masebedo kode ka ok anindi tonge ng'ama chula. An Nyasaye manoluonga. Kwa hivyo tich mane Nyasaye oluonga atiyo. To jopiny be neno kaka tiye to gimiya support. Onge kaka ng'ato nyalo wacho ni olore to onge gima osekonyogo. Nyaka nene igni 17 gi onge tieng' moro amora to nyithindo gi to mekigi. Olore ang'o omiyo gimiyowa nyithindo gi. To ka gisemiyowa to wadago to wapidho to dhi skul to gikoni lore ok nyalre. Mano ok bi nyuolo olemo. Ok obi nyuolo olemo. Iwinjo pat jowinjo kama ne gintiere kacha kaunti ma Kisumu. Dimede ang'o kotenore kod paro ma gintiere godo ma minya wacho ne dier mae kama oganda nitiere. Galore gima jowinjo wacho wahero ga kawo percentage mar joma pingo gi joma siro. Ok ada wuoyo kuom joma pingo nikech gipinge ka gikia gima giwacho. Out of the 10. To joma oyie to over 10. Koro ok ada wuoyo joma pingo. Tada wuoyo joma siro ni gimed siro kabisa nikech nyithindo mineno wantiere godo kiny gibiro bedo ji. Ka watieko to gibedo ji ok gisik ka gin orphaned. Chopo sama gibedo gi nyithindo. To adwa mana kwayo piny owacho ni gimany ohala moro gi loki. Ma gidonje ni to gidhi timo. Gin ma to ok wadhi yie. Mar ariyo ok wadhi yie ni nitie benefit ma wantie go kuom nyithindo gi. To noluongwa ni mondo wati tijni gi ng'ama duong' moingo nyaka president. Koro ka ng'ama duong' owacho nwa ni waloro gi to ka ng'ama duong' pok oyie ma en Nyasaye to mano ok nyal timore. Mogik madiang' awachi en ni sirkal nigi migepe mang'eny monego gitim. Gikwong gilos migepe ka monde eka giduogo ginyiso moko ma giparo ni richo. To ka mekgi gigo podho te to giduogo ng'oro wadgi moro machielo ni ok dhi timore mana ka nwasewacho. Koro gima nyalo wacho maber manyalo konyo jowa duto mantie
en ni jowa ma rito nyithindo makiye kata mong'ol ma oluong gi Nyasaye giwe kawo pesa giketo mbele gikawo pesa ko gitim go tich mowinjore nikech chieng' moro ka watieko an kaka asebedo katimo tijega en ni ang'eni nitie time mar retirement. I will retire. I can retire natho oro retire ni koro yika oromo wadhi yweyo. To nyithindo mwakonyogi ema kiny dwa kawo karwa mondo kony nyithindo moko mabiro bang'wa. Kendo sama gibiro konyo nyithindo moko mabiro bang'wagi to wabiro bedo ka wamor kama wantiere ni ne wachako gimoro mokonyo oganda maduong'. Koro miyo nyikwa Ramogi Ajwang' mada mar loro ute ma nyithi kiye onge alanda openni no onge ok bitimore kendo kaka ok odhi timore no wakwayo president marwa ma en William Ruto nikech en men ker ni wang'e background ne no wuok e ngima mar chandruok kalure kaka nowacho no kane pod ne adier to ochako ng'e ni ngima no wuok no nitie ng'ama nyalo wuok e mabed dhano. Koro anta wacha gi muolo ni anasa declare ni onge orphanage home mibiro lor. Wabiro mana ng'iyo kaka waverify waketo gibedo mabecho manyalo ting'o ngima dhano mondo ngima obedi. Kendo abiro kwayo Ramogi Media, Royal Media mondo obi Ugis obi olim orphanage home na obi omeny kaka orphanage na chalo gichak gidhi kuom mar menwani bende gichak gidhi kato giluongwa e twak ni ne walimo meku ma e standard mane gintie. Koro wanyalo go mbaka mar kaka wadwa kawo nyithindo moko mang'eny kaka wamanyo sponsorship mondo wapuonj nyithindo mang'eny kaka wadwa ni mondo water nyithindo gi chieng' moro e higa moro achiel nyathi moro ma minister mar piny owacho obi owacho ni an nawuok e orphanage mar Newton Onyango Ogada. Erokamano ahinya. Gin paro ma pod biro karka. Nyathi ka wuok e sikul owuok e orphanage odhi oko iwacho ni bedo kata ka itimo follow up kata iluwogi kaka gintiere kendo kaka ngimagi chal. Bende moro minyalo wacho ni ka sirkal otemo timo gima isebedo kanyo ka itimo mar duoko mondo giriwre kod anyuolagi en gimoro manyalo yudo sir madwarore. Kuom ranyisi iwinjo kanyo achiel kuom joneno mawacho kanyo ni kogolgi oko kanyo magidhi ngimagi nyalo bedo marach mokalo kata moko nyalo penjo wadhi kanye anyuola mane mwadhire oko kae. E chenro ni debeni adier nyithindo bende nya bedo gi luoro mar wuok oko kendo dok e ngima mane giweyo oko kocha ka gibiro e children's home kata ka ne gitindo kamano. Kwa Ramogi Ajwang' ok en gima yot. Pod achungusa nyithindo manyicho wuok kuom anja gi nyithindo aboro an ok ang'eny kodgi. An gi nyithindo mowit bundle case. Kwa hivyo pod achungusa gi ka sirkal oyienwa ni wachungusa ni nyathi modok ni odak nang'o. Odak maber. Kodak marach to in gi thuolo mondo duoge e home. Mano sirkal omiyowa thuolo. Kwa hivyo pod achungusa. Kamano nitie ka sirkal kochiwo thuolo ma kamano nyaka Ramogi Ajwang' chal nade e kaunti ma Kisii. Crispin Otieno dana tudre kode ka entiere kaunti ma Kisii. Uchiew nade kaunti ma Kisii to kaunwa penjo ni bende jopiny siro paro ma sirkal nitiere godo mar loro kuonde mag rito nyithindo ka sani wacho ni kochopo higa mar 2032 onego bed ni oyudo ka oselor gigi duto kendo nyithindo oriwore kod anyuola maggi. Kaunti ma Kisii chal nade kotenore kod wach makama? Oyawre ina Cleophas awinje yo makare antiere kama iluongo ni daraja mbili mano mantiere mano chiro mar daraja mbili mantiere boma ma Kisii kama achopo achiel kuom romo mag joluo ma timore gwengegi mar daraja mbili. Adwa ni mondo kapok wachako kod twak ma kawuono anyalo loso kod jakom mondo olernwa nena kata ilerwa ne gima timore okinyi ma kawuono kaluwore kod romo mubedo godo alafu koka nyisi twak ma wan go. An iluonga ni Benta Atieno Aroko. Adak daraja mbili ka market. To wane girup miluongo ni Odwa Luo. Kendo girup wane en girup ma strong kendo motegno. Girup ni oting'o dhano mang'eny, ok en dhano mathin. Olaro 250 kadhi mbele. To girup ni timo gik moko. Kendo girubni waonge chandruok nikech kane wachano maendeleo wa mondo wabwatim no wachako gi kombe nikech ok inyal bet maonge kom no waketo kombe makombe go no wasekelo koro nitie gik moko ma sani wapango madongo monego wabwatim
Girubni en girup matimo gik ma giwinjore kendo gipango. Moyo aonge wach, an iluonga ni Benta Atieno, a member. Koro walose e Ramogi sani, walose okinyi ma kawuono, walose chenro ma sirikal ochako mar giwacho ni kachopo higa mar 2032 sirikal chano mar loro kata children's home e pacho ka. Koro kaka in kaka jago mawuok e kaunti kata chairman mochung' ne joluo e kaunti ma Kisii, be yie kod parono ni mar idwa ni mondo nyithindo mondo oriwre kod ji e gwenge? In parono diwachi ang'o kalure kod gino ma sirikal chano timo? Erokamano. Mokwongo gi nyinga giluonga ne Moses Obonyo mawuod Migori County kendo jakom mar odwa Luo Unity ei dala mar Kisika. Paro ma sirikal nitiego concerning nyithindwa manitiere ute mag Young Children's Home, parono gikian ok ober mar golo nyithindwago kanyo nikech so far nyithindwa mane kanyo ng'eny gi osebedo kaka gini gi lokruok sana in terms of yani puonj kata na education margi, giyudo mijing'o kendo ikonyogi. Wan kaka odwa bende wawuok ga mwadhi mwanengi nikech gin bende gin achiel kuom waneno lit ma gintie nikech gin nyithi kiye. Koro kopo nogolgi ni gidhi dok e miechegi gwengegi to ok dhi bedo maber. En adhi bedo ataro mar wadhi ketho right mar nyithindwagi. Koro gimano ero matin go agondo erokamano Radio Ramogi. Rogers Ochieng' Otieno, wuod Migori County, Ranen kanyo. An gi pacha kuom golo nyithindwa e Children's Home ok bi bedo maber nikech kuondego gisebedo ka giyude konyruok emomiyo ne gidhi kuonde ainago. Koro ka dang' be ni gologi to ok nyal bedo mondisore ahinya. Ok giyud thuolo mar riwre kod jowetegi, nyithindo ma jowetegi ni mar kata cha olornegi, emomiyo gichano mar bedo kod paro mar gologi e ute kata kuonde ma kamago kochopo higa 2032. Ka koro gisani ema moko pod iwito ma pod ji kia kama onego be nitere, to koro kogol mago kuondego to biro bedo nade? Erokamano Crispin Otieno, an Odiwo George. An gima aneno akwa sirikal ni mondo mi nyithindogo bed abeda kama ne gintiere no, nikech seche ma owegi oko no koro njore gi kuo dhi bedo ma excess ahinya, nikech momiyo ni yudo ka nyithindo obedo oko tiyudo ka seche ma gin kuro no tiyudo ka gin sawa. Iyudo kata ka nyithindo kaka approved school ng'ene gi nyithindo ma otamo wang' jonyuol, koro sirikal ema timo nade ema nyalo losogi. To ka podi osekelgi moketgi oko, mano nyithindogo dhi tho ka guogi e kor barabara nikech ibiro gogi maneg-gi. Erokamano. Erokamano. Imbe miwa pachi kalure kod twak ma wan godo. Iluonga ne Eunice Owiti, anya Bondo, anya Imbo, Usenge, aloso dak e piny Kindu, Kisii ka timo biashara mar omena, ane bura mar odwa, to paro ma okel mar nyithindwa igolo e Children's Home, mano wasetho kaka wan jonyuol. Mano wasetho kendo mano wasehinyore kendo warumo. Mane kama koro wadwa rumo godo. Nikech Children's Home no ber, kata ka nitie nyathi moro ma wayudo wanyalo tere Children's Home, mano wakonyore gi kar kanyo. Mano koro manyiso ni paro manyiso ni ng'ano ketho ratich dhano ma koro onge gima wanyalo wacho. Wan warumo, wasetho, kech chamowa, nyithindo be kendo koro igolo Children's Home, itero gi kany, idhi pukgi e nam. Mano koro wadonje sirikal bara min dada madin mana winjo, mana e wachna kenda onge madang' awachi. An George Adhiambo Agak, an jadak ma Kisika. Wach mowuok ma nidwa gol Children's Home itere dala ok wamorgo kendo ok en gima ber nikech sama kama gintie no ema giwinje maber ma sirikal nyalo konyogi. Clefas mana kaka iwinjo, mago gin mana moko kuom joluo mantiere gwengegi ma Kisii. An kod mama madwa ni mondo wach mogik kapok watieko. Erokamano ahinya. An ago erokamano. Nyinga Pamela Juma, anyar Kabonda, tedo Kindu Bei. To aloko Kisii ka an kaka daktari Nyamrerwa. To ago erokamano.
Nyakoro Mogi jong watimo mos kwa mano ng'ikruok moneno kar kanye kaunti ma Kisii kane Crispin Otieno loso kanyo kod Ken osetieko Chris koso se achuth gin go weche mopogore opogore ok kawuono kende kendo kata kinde mabiro miyo Cleophas pod wan ka kendo bedo ko atimo kod wabiro bedo kod romo mopogore opogore kod jowa mantiere gwengi ma Kisii kaachiel kod gwenge mano mokiewo kod kaunti no manyamira koka banang' no gi kanyo aduoko kendo iri Cleophas e studio agoni erokamano ahinya Crispin Otieno dong' matin to wang'adi ni ero network odagi ni miyo ma kabono no ero kik losi kata kamano oyie oduoko kendo watieko yo makare erokamano ahinya kuom loso thuolo kendo bago na twak gi jodak e kaunti ma Kisii ta ahinya johala mantiere kanye kaunti no ma Kisii. Nyakoro Mojongo odok e studio ka wayudo wach mogik ka otenore kod twak mosebedo go kiny ma kawuono ote ne sirkal ma kaunti kod mano mamalo kaachiel koda ka jogo marito udi mopogore opogore. Pamela achako kodi wach mari mogik otieko twak sani en wach mogik nyikwara Moga Jwang' nyithindo gin meka nikech sirkal nomiyagi nang'o onge nyathi moro amora masekwanye yo makele sirkal ema miyagi kwa hivyo onge kaka sirkal nyalo wachonwa nyikwara Moga Jwang' ni nyithindi ibiro lor nyithindo mong'eya makadonja bedo piny kakoraka to mami idwa tergi kanye wan ok ondika gi sirkal Nyasaye manondika ko Nyasaye manondika ne ma pod arito go nyithindo ma jondala achiel dala na sani kidonji ibiro nyithindo 20 gi wiye ma ok dhi sikul mama tin kuom gen jadweche 2 jadweche 3 gi nus ka gidhi kamano to madhi sikul bende odhuro nyithindo mowiti gin over 50 kwa hivyo ana wacho ni nyithindo gin meka nikech sirkal Nyasaye neno ndika to sirkal omiya nyithindogi to ka gisemiya to ok giluwo ma giwacho ni nyithindo onego cham gini gigi jopinye makonya omiyo omna Opo Children Kenya an arito nyithi Nyasaye onge kamoro amora ma usikago gi sirkal nyithindo gin meka erokamano ahinya Newton wach mari mogik kwatieko to kwatieko nitiere ote mabende odonjo kar kae mabende adani mondo mi asoma kar ka achiel ka watieko. Ronald okelo wacho director Newton Ogada ayie gi chung' mari government can't stop a call from God. Ariera kanyo bende gi paro mar Pamela Adhiambo wadwaro joma jochir ma nitie gi chir mar wacho gigi duto ma Pastor Ronald okelo kawuok Christ Divine Grace Mount Zion Oyugis Church mano ote mochiwo kar kanyo ka watieko chenro wach mari mogik. Erokamano adwa mana go erokamano ne Ramogi TV kuom luongowa mondo watwagi e weche machalo gi magi nikech oganda mang'eny samoro ok nyal ng'e gima timore to Ramogi miwa thuolo mar bedo e yamo mondo ji ong'e ni magi gin gik ma wapingo. Mogik agone erokamano ne jowinjwa mokawo thuolo margi mondo obed piny mondo winj twak kaka twak chalo to kendo wachago erokamano ne piny owacho nikech apandegi ok gidhi loro gini mane gima nyalo wacho ni agoero kamano maduong' ne sirkal nikech ok gidhi loro orphanages gi mana pach ng'at achiel to gima sirkal nyalo konyowa godo en ni oti gi bad migawo mar nyithindo mondo odhi otim nonro e ute mag nyithindo makiye mondo madipo ni sando nyithindo kata ma tiyo gi pesa e yo ma ok owinjore to kawnegi ondamo mager nikech mano koro gitimo gimoro ma nie tok chik ka ok kamano to wabiro chako waduogo kendo chieng' machielo kochako luongwa e migawo machielo mar bero ngima nyithindo modak e orphanage nikech ok dhi loro orphanage home. Erokamano Newton kaachiel koda ka Pamela koro thuolo mar twak kod Ramogi TV e chenro mar mbaka romo kawuono. Nyakoro Ramogi Jwang' in janeno ma wageno isekawo thuolo mari bedo kodwa chako kiny ma kawuono e chenro mar upiny kaachiel koda kamano mar mbaka romo wagoni erokamano ahinya. Sa osekalo odonda ariyo kende to romo 5 mar onyango kinde makoro watieko chenro wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa ka ioro ote kendo somogi achiel kachiel elo jowetewa duto mokedo chenro biro ne yo makare Joyce Oduor kaachiel koda ka Sharon Ong'ao mago jo picha mantiere ka director marwa Obado Wodu Yoma Kabudha erokamano ahinya gilangi duto ka une gallery kanyo ka uchano chenro gi mabiro achiel kachiel Millicent Adhiambo kata ni Kisumu kaachiel koda ka Crispin Otieno ka entiere kaunti ma Kisii kuom bagono twak e counties bende wawinj pach jopiny poch gi pako chopnu kiny watimane gima watimo kawuono e yo mopogore e twak machielo mopogore momedo puonjrego kaka oganda nata e chenro mar mbaka romo nyinga Cleophas Oluoch ja Kisumo kanyakwar mokew nyaka Chisango
Orit masani Nyasaye omed tayi kineno chenro mamoko mag Ramogi TV.